Wakanyo ni jochiw thieth mamoko e kaunti ma Siaya ka moriwo clinical officers kod laboratory officers obwogo riwore kod nurses e ng'anyo kaponi tend kaunti no ok ochopo kare ng'ur mar nurses. Maendi biro ndalo achiel kende bang' nurses ma 20 hinyore ng'anyo modiochieng' manyoro bang' ka nyo omonjgi kod jonjore. Judith Omondi leronwa wachni. Chudo mar osara e wang' sa, chwalo ng'eto mag hola, kungo kaachiel gi chulo kuma mag thieth, chopo kare chik mar duol matayo osara jotije piny owacho SRC, gin moko kuom ng'ur mane omiyo jochiw thieth mag nurses odhi e ng'anyo e kaunti ma Siaya. Odiochieng' manyoro ng'anyono ne ni odiochieng' mar 13, kendo kaka pile ne gichopo e apise mag tend kaunti no mar sundo gavana mondo omiyo winj ywakgi. Kata kamano jonjore nyo omonjogi, kendo mao jochiw thieth 20 ne oyudo hinyruok ma opogore. Monjno oywayo jotije mamoko mag thieth e kaunti no, kama oting'o clinical kod laboratory officers makoro obwogo tend kaunti no ni ka ok owinjo ywak jowetegi to gibiro we dhi e tich. Jonjore omonjo nyimenewa gi owetewa manases kane timo demonstration e Siaya. Ne orni gi jonjore mogogi gi ludhe, moko masimu, moko hinyre, wan nyaka gi nurses ma nyotur nyoro. Nye onge gimoro amora mar lweny manye gin go. Nye gin gi otas gi wach manye giwacho ni county motamore timo mapok otimo nyaka kawuono. Kata ni ponono ni government, county government ma Siaya ok address these issues mwawacho kawuono gi. Wan kaka wan ominege gi nyiminege manie health sector ka. Wadhi weyo tich mondo koro guns manye goyo jo daktache ka odhi otiyo osuptal mondo wan koro wabed oko kapodi thiedho wan. Komachielo e kaunti ma Nairobi, jotelo mag riwruok mag Kenya National Union of Nurses manonan oseyo ma okalo gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo magikoni ok orito ratiro mag jotije matiyo e kaunti no, ahinya to mag sekta mar thieth. Aibu sana viongozi wetu ama wauguzi wetu kupigwa na raia ambao wametumwa na county government. Tunashindwa. Kiongozi Governor Orengo ni wakili ambaye ameheshimika sana katika nchi ya Kenya. Tunashindwa ni nini baada ya kupata uongozi, ni nini kimemuingia katika kichwa chake. Naamini serikali ya Siaya imewalipa ili kuharibu hao maandamano. Maandamano kwa katiba yetu ya Kenya kipengele cha 47 inatupatia ruhusa na idhini ya kuandamana hivi. Hata kama ni mimi peke yangu nimeona kweli kuna jambo fulani haliko sawa. Kakoro gichiwo chik mondo mi olos weche magisebedo ka gichwalo nono to gibiro luongo ng'anyo magalamoro makelo jochiw thieth te ma Nyanza. The only option you have is to ensure that these issues are addressed, and if they're not addressed, the nurses of Siaya will remain on strike the longest possible. And if you continue using brutal force, we will not be cowed. We will instead go ahead and call for a regional strike. And if the issue is not resolved, we shall escalate the industrial action to be nationwide. Because what is one of us is all of us. Kopogore kod Siaya, counties ma Nairobi kod Kiambu e kind mamoko, bende nitie midhiero e kind governors kod jochiw thieth. Judith Omondi, Ramogi TV.